twak ang'o manyaka tim Odara ibede county assembly ang'o manyaka tim mondo ywaruok manyalo bedo kind county assembly gi executive kata telo mamalo mar county kik bedie mondo japiny oyud nikech gini okele ne japiny kamano kawatieko achiel bati namor kane president osign into law bill makoro miyo county assembly yudo pesa ne okay. To adwa wacho ni mano ok oromo. Gimomiyo samoro National Assembly nyalo bet gi ngufu moro mathin. Tiende ni en kod resources mamage. Gin gi CDF bende ineno ka baba wacho yuni CDF ni onego duok nego governors. County Assembly member okay. Nigi lwete nono gi salary. Koro mondo mi tiek tuo ni nyaka wakel ward development fund. Okay, mano kaluwore kode wach ni mogiko jadongo rata mana